Owago pondo. Iluongo nogendo manywando kendo kwacho. Ogendo ng'amo kendo dhako mararacha. Ayai. Mano koro kwachno weche denyo mare. Iwacho ni wang' denyo. Mano koro kwala umu. Dakwa bukre wala umu ng'ani ulo uyede. Abako siep no nyiro wod mama. Onyiro kwacho. Onyiro. Ay! Onyiro wod mama mi aparo wach masku. Wach masku. Kaparo to piwanga doke ira. Mugendo fwenya. Ayai. Neja tu musumu. Marwa kotoko ntoki songo. Ochalo ga jakwath musumu marwa kotoko ntoki songo. This is kanyogendo. Abala come here. Iburo go there. Ayai. Nundalo mora be hagara. Dano hagare ga haga. Ilwa ngo jana matino hagare ga ko mati. Ha? Ha? O jana matino hagare ga ko mati. Eh. Da ko matino hagare bichu mati. Dogi gi bete mure maka. Emo me na luong ranga nyo ko kenda manyuanda. Dogi ge nyuan ra nyuanda. O nyuando isis yani. Ngade nyuande. O wago pondo. Janyuolo penja bang tumo klasa boro. Ora ka penja to na temre go mali, atumra go mali, atumra go mali, atumra go mali. Total marks KCPE. Ay. Na kalo. Kalo mapoko kali dalawa. Total marks na nadi. Me acho tachia. Gabori. Ora kagere kona gitumo na riko raiseso. Ay. Ma joke sumu to luongo riko maindeso. Lakini doluo ten riko raiseso. Riko. Rika badhinya kiseko yawa. Mama yo. Kachopi seko kora kanwango kasomo gala makata nawe. Makata nawe ande kwathi chonde so rikarumbu. Kore chula dwe ka dwe. Ora kaja ponyo biro chieng' mokwongo kendo manywanda to nwango wakanyo ka wabet. Wanyien malich, manyien ma ng'ato oneno, manyien ma yawa. Ng'ato moneno, nyithindo gini wakalo. Kare wijo ting'o akuna. No good morning. Ago neno good morning, swa. Owago pondo. Okay. Japuonj chako somo na this is you know. This is secondary, not primary. Ago nene even me I know. Owago pondo. Kora ka ichako nyiswa gik madwa so. Obiro gimoro miluongo ni chemistry. Yawa tek to tek. Kora ko biro nwago chemicals. Chromium, butane. Iluongo nango. Kora ko yawa. Practical. Owago pondo kora ka somo moro biro nano biology. Yawa biology chato nomora. Zoology, otology, serology, gongology, kodudwarology. Owago pondo kipenjo gopa no gopa. What can you say about biology? Ogopa wodu mabato bokre no biology. Nitie botany, zoology, gisero raiseso.